community. Achiel ni piny owacho mar kaunti ma Migori kokalo kuom migawo mar thieth dhi nyime kod ndiko oganda e okumba mar thieth mano mar SHA e kinde ma lipot yango ni mana 30% mag oganda e kaunti no emosendikore e okumba ni mar thieth. Jojuma nigi mathoth. Migawo mar thieth e kaunti Migori dhi nyime kod ndiko oganda e okumbano mar thieth mar piny owacho ma ong'ere kaka SHA e bwo chenrono moro mapiyo piyo motisi kaka Rapid Response Initiative. Lipot mawuok kuom migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kwan ji maromo gana 40 osendikie SHA e bwo chenroni e jumbe 2 mokalo. Kwan jogo mosendikore SHA e kaunti ma Migori mangima koro chopo 30.1% kaluwore kod lipot mogol kod migawo mar thieth. Wayudo ni so far ji 338,000 emosekawo insurance ni. Mangiso ni dwe mar April ni kende wase register ji madhi 40,000 on SHA. Apisa mochung' chenrogo mag chwalo thieth makare nyaka e kor gwenge maonge kaka primary healthcare e kaunti ma Migori. Dr. Eric Omondi wacho ni pod nitie oganda mathoth e kaunti ma Migori ma pod bedo kod pek e yudo thieth nikech gionge kod okumbano mar thieth. Fwenyo ni SHA uptake in Migori County pod ni piny emomiyo ne wan kaka department mar health kokonyore gi partners moko ma wan go wabiro together mondo ji okaw insurance uptake. Wayud sebedo ka waromo kodgi gimigi miluongo ni community dialogues. Kada bed ni kwan ji mosendikore SHA medore e kaunti ma Migori, kwan ji machulo pesa mar okumba mar thieth madwarore e dwe ka dwe koro pod nitie piny nikech midhieche ma opogore opogore. Koro gima watimo ka wadhi e villages to advise ji kata seche moko inyalo register ng'ato to onge pesa no sano basto advice on the process mako yudo pesa ber kochudo ni Mayo situdi kod koso nyalo mar mokumo oganda machulo mirano mar SHA modorore e dwe ka dwe kod midhieche mamoko. Margaret Alabu mane ondikore kod SHA dweche buora mokalo nyaka sani pok ochulo omenda madwarore dwe ka dwe ka oywak ni omenda monego chul koro nitie malo mokalo. Mimi nilikuwa nalipanga 500 kwa NHIF, lakini huku nikapata wameniwekea 650. Sasa nikashangaa mbona imeongezeka, na wengine niliona wanachukua hata na 450 yenye watakuwa wanalipa monthly. Hii yangu ilinitia hii kidogo, ilinitia ugumu kidogo kwa moyo. Wengine wanalipa hapa 300 na mimi yangu hiyo nikaona imepanda. Jalup jakoma kamido mar thieth e obono ma Migori Clarkson Mwita wach ni piny owacho nego ng'i kaka koro inyalo kony jogo maonge kod nyalo mar chulo okumbano mar thieth. So what we want is the government through the Ministry of Health, the MOH, to come out with a systemic situation which each and every individual is able to get the services from the health care givers regardless of their financial status. E kinde machielo mar ndiko oganda e SHA dhi nyime e kaunti ma Migori, migawo mar thieth e kaunti ma Migori wacho ne nitie oganda mathoth ma onge opande gin mamiyo ndikruok margi ok osebedo mayot. Jok moko onge ID cards wakwayo ni mondo gikaw their ID cards. Basto jok moko be pod onge information, pod wawuotho, pod wamiyo ji information about SHA. George Juma, Ramogi TV, Migori. Pod mana komakore e wechego mag SHA